Antiere kod wenda kae kama wadwa go mbaka kotenre gi ohala no mar Airbnb kata ute ma ideso kata ikombo gin ute ma oganda kao to dakie ochalo odi. Miyo hang na bed kae gi Bray Okut mosechopo kae mano ja ohala, Jennifer Ogola kachel gi Irene Odipo nitiere kaunti wa Kisumu. Kang'oni Irene osechopo e studio. Irene, kinyalo winja moswani to Kisumu huchio nade? Waneno ka weche dhi mana kaka pile. Ini nang'o Irene? Nyiswane to hinade Kisumu nitiere nade? Ang'eni in ja ohala, chal mar weche chal nade to ma nyiso ang'o ne jo ohala ma Kisumu? Erokamano Lydia, mokwongo aduoko erokamano kuom rwaka e studio mar Ramogi TV. To gi sani akwayo ni mondo imiya thuolo mondo wamed lemo ne jowa manoto e ng'anyo mar Gen Z Generation higa mar 2024 tarik 25 dwe mar auchiel. Wamedo mana lemo negi ni mar ka gimedo manyo yoregi mar ratichgi to gimed mana medo kod kwe ka wamedo bedo kod gi lemo mondo Nyasaye omed hoyogi e wuodhwani.